kendo kuom rango video ma kawuono. Kapok subscribe wakwayi ni mondo subscribe. Kawuono amor kabisa. Gimomiyo amor nikech package odonjo kamoro miluongo ni Jumuia. Nitiere gik moko makonyowa loso videos magwa. Achiel kuom gini iluongo ni tripod stand. Tripod stand ni omako kamera kata simu seche miloso video. Koro kiloso video to omako ni kamera maber, ma kamera ok ndekni kata ok move. Mae iluongo ni ring light. Koro gigi nyocha oda Jumuia nikech gin gik mok yot mondo ng'ato yude duka, to gin gik makonyowa mondo walos content mabeyo beyo. Koro wadwa timo testing kawuono gi un jokanyanam nikech kuma wae kodu to bor. An subscribers maga wa kodu mabor yawa. From the time mane wan gi 0 subscribers nyaka sani wachiegni chopo 1000 subscribers. Koro idaneno gimomiyo gini miyo tich bedo mayot. Sani kamera ni ateno mana gi kom moro kanyo matin. Tidaneno ka koro seche mokete kochung' e tripod stand to koro chung' achung'a maber. Magi gin gik ma koro biro miyo koro content bedo maber, videos be medo bedo matimore nade ma clear. Kose mana chot, kosa neno wang'a jowadu, kik ochodi kapok oti kode. Ing'eni an be naduoga aginene. Ayudo ma beche ne bere. Kech ing'eni gigi loso content bechgi tek. Bechgi tek jokama. Koro nayudo ma beche bere. Koro gini neno kaka osechung' ni. Kisechunge tie to koro kae mating'o kamera cha nikech oyware to dok inyalo medo lach mare. Koro we post video ni mondo aket ochung' kanyo mondo une. Mano koro asechunge. Ing'eyo ni video seche mikete tripod to koro ionge gi wasiwasi ni kamera nyalo lwar piny, onyalo yiengni kata onyalo timore nade. Alafu koro kata seche miloso tiloso kionge wasiwasi. Gimar ariyo ma nanyiewo en ring light. Ring light ni en gima medo light e face kata mane e kamera seche ma ji loso. Ma to pok nabet ga godo. Tripod ni ema ne an ga godo to nyocha otur. To tur mare no nomiyo kata mana segment maloso kaka bet piny ka nosebedo matek mondo koro ashoot. But nikech koro tripod an go koro bet mayot. Ring light ni to pok abet ga godo, lakini chunya osegombe kabisa. Maka ne Nyasaye omiya thuolo mar bet kode to nawinjo kamor kabisa. Koro ring light e chal kama. Mae ring light. Koro wadwa timo testing kawuono ka wan kodu. Asenyiewe masekete together. Koro en be onego bed na chunge bath kamera kama. Bathe koni. Nani koro nikech kawuono watimo testing, anga tinga mondo unen kako tiyo. My video is very important ne jok ma be loso content. Jok mok los content to ben important nikech okelo nu koro content ma clear. Koro ring light ni en omiyo koro video quality, yani kaka video neno bedo maber. Udwa neno? Uneno koro? Koro neno ko seche ma koro omedo light. Koro kata ni shoot kaka sani ng'eni en godhiambo en saa 12. Koro ka lore, dong ineno kaka video chalo. To ka yawe, ineno kaka video chalo. Kasto ber ring light ni ya, inyalo loke. Inyalo loko kala. Ineno kamano, inyalo loko kala. Inyalo loko kala. Kaka in midwaro. Kaito kise loko kala, tinyalo medo, kata inyalo golo. Ineno ka gole, kendo anyalo medo. Imedo rieny mar video no, kaka in midwaro. To kala be iloko kaka in midwaro. Kata iseloko ma bright ne inyalo medo kama, kata inyalo golo moko. Kendo chak inyalo keto kata mar gotieno. Ma koro chalo gotieno, neno koketo nyaka picha. Koro kimede to ok en picha, en tipo. Kidemede to ka tipo ni be nitie kanyo, to kigole be pod inena tipo. Ma en mar gotieno. Ma paro ni ma koro imedo light mondo bed mang'eny, brightness. Kaito nitiere mae ma natural. Yes. Koro mane kaka gini tiyo jokama. Dong en gima uneno ka dhi konyo. Koro nego bed ni sasa maloso ga video en abro ga kete ka. Koro kasekete ka to koro kato ka kete buta kama moneno ni an gere nikech seche maloso video konego bed na kete buta ahinya kama. Emomiyo ketne tiende adek gi. Koro nyalo chung'. Koro kochung' to nyalo kete wi video ni wi kamera kama. Uneno?
kata nyakete bathe kata nyakete kae, watema ni kete. Koro nyisa uru ni gini light mane mudwa na tiga ahinya. Nitie ma, kae to nitie ma, kae to nitie ma. Ma gi ma. Akiani buneno pogruok, an ma ema neno ka berna kabisa. Koro nitie kaka inyamede to nitie kaka inyalo duoke. Koro in ema imede kaka idwaro, kata mae be ber. Koro gimomiyo anyisou ni gini ring light ni en gima important, gimomiyo wahere wan kaka joma losonu koro content mwakelonu ka en important niya, yani en gima wadwaro kendo wadich godo kabisa. Seche moko pesa manyalo gatamo ng'ato. Gimomiyo wadich kode, idwaro neno, adwa loro mondo ne. Ineno ka lor, mane kaka koro video no chalo. To ka yawe, tineno kaka video chalo. Okela kela light dichiel ler, koro video bet maler. Kilore, ineno nikech sani en saa 12, kiyawe to kendo video bedo maler. Koro ero uru kamano for your support maru gi jipo maru kaka ujiwa gi kaka usebedo kuchung' koda, emomiyo kata koro an gi courage mar nyiewo gigi. Koro ero uru kamano. Inyalo support channel wani e yo moro amora minyalo. Waduoko ni erokamano.